Yes. Erokamano ahinya. Kia Kasipia Evans Ogutu oseduogo e yo makare sani kanyo winjowa mos mano motimore nyalo mana dhi nyime kama nintiere kanyo wacho magi weche mag tudruok kama gintiere achiel kachiel giminyalo medo. Erokamano ahinya koro mos ahinya nyikora moki weche mag network seche moko nyalo lalowa ka wan e network. Gima natemo wacho ni because ineno kaka sirikal mar Kenya Kwanza nobiro in place, nobiro gi economic model miluongo ni better bottom up economic transformation agenda mare. Basto mondo migi implemente nikech budget opogi tieng' ding'wen. Nitiere formulation which is the stage masani gini nitiere approval ma koro wadadhi e parliament kacha, then nitiere implementation kaka koro wadhi chako tiyo gi pesa ni to koro wakelo institutions machalo kaka auditor general to gi other institution manyalo timo ne audit. A formulation ka ema kwa yudo marach, if you don't get it right, gima ne kelo koko during the last year, mano miyo kata finance bill ma 2024 wako piny, kendo ne nitiere unrest among the young people. En ang'o ma sirikal oneno ma ginyalo learn from the previous finance bill to gi policies magi temo adjust sani. Ma e gima ne gitemo ng'iyo. Gimomiyo sani CS Mbadi CS Treasury en nikech ne nitiere unrest to ne nitie policies mane sirikal nitiere go mano ang'iyo kopogore gi gima otemo timo sani. Mokwongo king'iyo the finance bill kaka ne nitiere as previously structured, nong'iyo kaka inyalo chok ushuru e yore mopogore opogore and even introducing the new tax bands mondo mi ushuru ochok e yo malach. To sani gima gitemo timo en niya, gima nowacho during the time mano ka office ema koro sani aneno kochako timo, nikech nowacho niya nitiere loopholes mang'eny ma pesa mar oganda michoko ok tige yo makare. Nikech mokwongo wacho ni nitiere loopholes iluongo ga ni refunds, tax refunds. Iyudo ka nitiere loopholes ma jogo inflate go, koro ichulo ushuru tiduoko ne jok moko ne osechulo ushuru mokadho. Iwinjo magi gik ma gitemo timo. Mar ariyo, nitiere chike ma gidwa loko mana kaka nilieko kacha, ni nitiere chike mosebedo in place ma koloki to nyalo easen kata nyalo keto yot e choko ushuru moloyo kaka gitiyo sani. Magi gik ma sirikal temo timo, alafu modong' to en mana matindo mane wacho ni kaka gratuity mar jok mose retire. Be it ni retire from public sector, be it ni retire from private sector, nyocha niti gi tax mikete. Magi gik magitemo golo. And then the reliefs maga manyo gi calculate in terms of years mag small tools manyalo kolo small business traders. Magi gi magitemo timo mondo mi gi ease ne akwa temo adjust the internal mechanism be pod wanyalo tiyo gi policy marwa ma wan go sani mar raising revenue mondo mu achieve target. But our focus kaka jopiny, the government intent ere kaka donjo ofuko ni kaka japiny. Mane gima wan wa focus on ni the budget policy statement is the government intent gima gidwa timo, gima gidwa achieve in terms of education, health, environment, agriculture. Ere kaka mano nyalo transform ne keto ngima mayot ne japiny. Mane gima wanyalo temo ng'iyo e budget masani. Ahinya an kadwa tieko part ni tawacho niya improving tax administration berde niya sirikal ok osebedo ka tiyo nitie gap maduong' mosebedo in terms of tax administration. Mano berde to pesa midwa kawo gi kaka gi intend mar tiyo kodgi, how will it translate to pesa me bedo fuko? That is our focus in this budget. Erokamano ahinya. Erokamano Kasipia Evans Ogutu. Kapok awei kendo kar kanyo ilerno mana kar ka matin. Sirikal loso ka giwacho ne mokwongo gida duoko piny kelo osuru manyien kata new taxes. Mano kantiere kar kanyo kato bang'e gida keto maino e ging'o rode kata mano ma giwacho ni ceiling leaks. Bende magi chenro miparo ni oromo mar mondo mi gi offset budget kata budget cuts mano kirango e trillion 4.3 kaito bang'e gine kaka weche mag deficit reduction goal makoro chopo ka atamalo 4.5 mano mar yuto mag mwandu duto ma iuso pacho kae kata GDP. Magi gin okenge ma iwuon ni kende oromo leaking iwacho ni ceiling leaks maka magi
gin kaka magi nikech magi gimoro mwacho gin wechego mag austerity kata mag rido kanda. Erokamano. Some of the observation man wayudo from last year kata ka wechewa mag IMF koro niweruok godo nowacho kaka watiyo gi pesa ok ber. Iwinjo expenditure mag sirikal nyaka bed restructured. Mano one of the step ma sirikal kawo. Mar ariyo giwacho ni one of the issue mosebedo ka inyowa e weche mag debt maduong'ni en corruption and wastages. Gima sirikal temo timo en ya koro ere kaka wanyalo dino wastage manitie ka. Wastage nyalo dino mokwongo kikelo chik magi opogore gi chik man sani. Iwinjo. Mano is one of the measures magidwa tiyo godo mondo miwa uphold integrity on prudence utilization of public fund. Mondo mi public funds manitiere otige yo makare. Sirikal king'iyo finance bill is not only about revenue raising measures. Finance bill en ni nitie nyaka chike miketo kanyo mondo mi choko ushuru ni kata gaps mosebedo ka nitie kanyo obed reduced mondo mi pesa mag sirikal otie yo makare. Koro mae mapani the change of model ma koro the new cabinet secretary is coming up with. Erokamano. Erokamano ahinya. Yana mondo duoge studio kar kae Erika.